Iluongo Ken Muga. Aparo ni wasewuoye gini motelo. To king'iyo chakruok mar wachgi to en gima osea mabor. Nikech ng'iyo ma samoro dibed ni nong'i godo oganda ni samoro jatelo kochopo kata jasiasa kochopo kamoro to nitiere kaka nyaka gonyu weuru gi lokruok moro ma ka gi kacha ma chwiny. Koro aparo ni kaluwore kod kaka chal mar piny oselony kendo piny osebedo ma ng'awo ahinya to weche ma korka uchumi mar dhano lwedo pesa samoro osebedo machuok. Kono odhi oloke ka tim ma koro obedo kido to mak mana ni odhi obedo kido ma modhi mokadho tong'. Nikech king'iyo ni ng'ato wuok kuom ranyisi ng'ato wuok Kisumo odhi nyaka Oyugis korwa kocha to odwa tiyo kata gi siling 400 e wuodhe ma odwa chomo godo Oyugis no. Ka kochako tiyo kode kod chako dok matiende ni odhi tiyo gimoro 1000 mondo mi obed e wuodhe no nyaka tung'. To oluwo bang' jasiasa to jasiasa samoro ang' ojiwo chiwo pesa ma ka ang' ipoge tipogo ne siling 100. Koro ineno lal ma ng'ato oyudo kanyo ma be ok one. En tim ma apani ok ber nikech kopogore kata kod korka asara ma bende ji dhi korka weche mag omenda tiseneno ka mae tim ma koro kelo kata mana tho mar kwetho mathoth mag rawere. Ka nyicha ne ng'iyo kuom ranyisi gima ne otimore e kinde romo mar Linda Mwananchi mane bende walose e kinde juma mokalo ma ji moko noliere nyamburko mar jatelo tineno ka ne nyamburko ong'ielore kodgi piny kendo ma jomoko bende nohinyore mamoko bende owito ngimagi. To kata kiweyo mano kineno kata mana nyoro e kinde ywaruok mane obedo cha ka nitie nyaka moko ma bende koro sani bedo tie margi ei kweth mar ji no keto gi kod paro moko ma bende so kata mana lwetegi ei ofuke joma oluoro kanyo moko bende koto nyaka jotelo iso nyaka lwedo ei ofuku mar mayo jatelo gima ne entiere godo to gikone tho wuokie. Kichako idok chien nyicha iwinjo inya paro tho mar mosenindo Cecil Umo bende nyicha ne owito ngimane kokalo kuom monj mane oyudo kuom jarit mar jagoro mongirore e migawo. To inyalo paro kane okil mar jagono wacho maler gima ne otimore ei nyamburko no. Ni nomako koda ka jagoro mongirore gi ng'ut sade. Mak mana mago gin weche ma pod itimo negi nonro. Koro nyisi ni ochopo kama gigi kelo kata tho gi lal mar ngima oganda. Koro aparo ni en tim ma kaka winjo jotelo goye koko no, samoro makosa nosebedo chien, to koro kama ochoperi koro nyaka lok kido, nyaka to oganda winji mana mondo mi ji olok kitgi. Nikech ka wamedo dhi kamano to nyisi ni wadhi wito ngima mathoth ahinya, to lal bende dhi bedo mathoth ahinya, samoro puoth ng'ato dhi gi buya, nikech koro ok onyal puro puotheno nikech oluwo bang' jasiasa mondo oyude 50 moro. Erokamano ahinya. Wadwa tude gi wach mane otimore ka nyadhi.